omenda dhi donjo agulu ni endi kineno kaka ochan e act makacha wayudo ni sirikal nigi yore mang'eny mag yudo pesa. Mokwongo en taxation, to taxation ok oromo mondo mi oger piny. Koro idhi yawe kaka investments. Koro pesa ni en jo private sector kelo pesa to rwaki agulu ni endi. Sirikal kouso mwandu gi kaka privatization mag kembe madongo mag Kenya bende dhi rwako pesa gi agulu ni. Kae to koserwako pesa gi agulu ni to en agulu ma ji duto yawo ne kembe ng'ata madwaro mondo mi oket investment bro keto pesa ne kanyo. Tiende ni sasa mi ikawo pesa ni tiolo ng'ato tibro kiolo individuals tiwacho ni en gi risk man malo, to kikaolo pesa no ikawi ikete sirikal tiwacho ni en gi risk man piny. Tiende ni nyalo yudo duoko mari, nyalo yudo interest mar pesa ni chande. Omiyo pesa ni duto ni pesa ni wuok kuom investors manie piny waka e Kenya waka. Asset disposal sirikal dispose be mana mwanduwa maka sirikal ouso to pod keto mane fund no. Omiyo pesa ni en pesa. Anyalo kelo example mare gi National Social Security Fund. En fund ma jowa ing'ado pesa salary gi tikete fund. To fund no ema koro ka gibedo jomoti to pesa koro timang'o gi yude fund. Tieni pesa ni ok en pesa midhi oko. Ok en pesa mwadhi olo ng'ato. En pesa mwadhi kawo ei system marwa mar Kenya kae kaka wajo ohala, insurance companies, kembe madongo mag banks biro miyowa pesa ni endi to ji te invest keto pesa gi ka, to after some time tiduogo ni pesa ni chande to kod ang'o to kod interest mare. To pesa no wuon to itiyo godo e loso weche mag development ma Kenya. Bende kirango nikech ma en mar piny Kenya kae. Intie piny moro amora e Afrika ka minyalo pimo ponono mosebedo kod agulu machalo kod ma to osedongore machala nikech jatend piny Kenya okawo gino moketo wi jo Kenya en ni